Nitiere gik ma kawo thuolo mondo mi gibede winjgi gi jopiny. Jopiny nyaka yie ni biro kawo thuolo moro matin mokwongo. Ng'ato nyalo penjore ni Erick wacho ni thuolo matin. Pod en thuolo matin mar pod en ndalo, en jumbe, kose en dweche, kose en higni. Ok anyal chiwo exact timelines, to gima ng'eyo ni piny biro dhi maber. Gimomiyo piny biro dhi maber en ni ka nengo mag gik moko osechung' maber, to biro miyo bende ji bedo giluongo ni consumer resilience. Jopiny biro ng'iyo koro gi gigo, koro gibiro tiyo towards that. But adwa chiwo par adek manyalo konyo jopiny. Ok kata jopiny kende, to nyalo konyo kata sirikal e yore mag deal gi weche ma Kenya ka. Gima jo Kenya nyaka ng'e ni problems ma koro wawinjo mag ochumi gi okel gi gik mang'eny. Achiel, sani koro pesa ma Kenya ka miluongo ni Kenya shillings lokore gi dola e nengo mamalo kabisa. To gimomiyo mano timore en nikech Kenya as a country, gima Kenya produce tin. Majorly, gik ma Kenya export gin agricultural products. Gin gik mawuok e puothe. To gik mawuok e puothe gi, kipimo gi gik machalo kaka chumbe ma Kenya kelo, Kenya import, tiyudo ka nengo gi ni piny. Koro kikawo total mar gik mawuok e puothe kata gik ma Kenya otero oko kata export, tipimo gi gik mobiro e Kenya ka, tiyudo ka koro gik mobiro e Kenya ka ng'eny ga moingo gik mowuok. Iluongo ni trade imbalance. Trade imbalance ni affect the value mar currency. Gik ma Kenya owinjo tim achiel, nitiere paro ma jatend piny Kenya William Ruto temo sani mar exportation of labor. Mar kawo jogo mantiere kod lony e pacho ka ditie pinje maoko. Kamano. Mano konyo e yo machalo nade? Okonyo Kenya ka koso konyo pinje maoko? Mano dwa konyo, okonyo both. Okonyo Kenya ka nikech ka joka odhi oko, to nitiere gimiluongo ni diaspora remittance magikelo in terms of pesa magikelo no magikonyo go families gi, to kata magikelo in terms of ushuru. Mago te kenyo. To mar ariyo maduong' magikelo go bende form part of the trade balance nikech obiro in terms of export. Koro mago dojo positively affect the trade balance. Koro neno ni kade wanyalo bedo gi sirikal nyalo expand policy gi mar exportation of labor, magi nyalo yudo decent jobs to most people pinje maoko go, to ne ginyalo time nikech ji mang'eny kabisa onge tich. Jogo mang'eny kotero oko magiyudo tijego magikelo diaspora remittance to nyalo konyo. Mar ariyo, ma is weak nikech it is weak nikech osebedo implemented from 1960s to kama koro wantin en issue mar agriculture ni. Agriculture ni, in my view, does not solve the poverty. Nikech en ogolo matin, obedo predicted gi weather ma we cannot control.